Kingi Charles mar adek kod jaode Malkia Camilla otieko limbe margi mar ndalo ang'wen pacho kae. Jotelo ariyo go nowuok pacho ka kokalo paw ndeke ma Mombasa tok limo kuonde ywayo welo mopogore e kaunti no. Limbe Kingi Charles mar adek en mano jiwo tudruok e kind piny Kenya kod mano mar Ingereza, ka jatelo no kod jatend piny William Ruto osingo mar medo jiwo osiep e kind pinje ariyogo. Kingi kod Malkia ne wuothe koth mane goyo boma Mombasa ka gitieko limbe margi pacho kae. E odiechieng'ni jotelo go nolimo kuonde mopogore e bomano. Kingi nochako odiechieng'ni kod limo Mombasa Memorial Cathedral, kama norome kod jotend dini e gwenge makadho wadh nam chumbi. Jotend dini gi nopimone Kingi manoten kod jotend migepe Musalia Mudavadi tich magisebedo ka gitimo kuom higni 15 mar jiwo weche kwe, arita, kanyakla kod dongruok mag gwengego mokiko dinde mopogore. Tok romoni nodhi nyaka mskit ma Mandhri, kama nowuothe matin kong'iyo kit gedono kapok otudre kod jaode Malkia Camilla e limbe margi mogik mar odiechieng'ni. Ne gibudho kanyakla kuom kinde e kar limbe ma Fort Jesus ka gimor kod gedono kod gigo ma ochung' ne historia mar piny Kenya kanyakla kod kite e bero bomano. Kapok gidhi e paw ndeke ma Moi e bomano ma Mombasa, giwacho ni gibende giyude mit mar idho tuk-tuk. Kata kamano, ne ok ginyal dhi mabor kaluwore koda koth mapek mane chwe e bomano. Joma noyudo thuolo matudore kod Kingi ne nigi mor ne thuolo makamano ma thoth ji ok yudi e ngimagi. It felt so good explaining my project. It was just an awesome experience. Gikone to board mochung' ne chwalo omenda mag somo ne